pur. Wadwa ng'iyo wechego motenre kod pur ahinya te alwora mag Nyanza to kapok amere konga we arwak wendo mondo omos oimore George. Oimre ahinya. Machiegni mose nyikwa Ramogi Ajwang' inyisgi ni ti ng'a iya kure. Ero kamano an George Osure. Abiro kawuono go mbaka kodu kuom weche pur kod kaka ji nyalo yudo pesa kata omuom kaka inyalo gero omuom bilos pesa kipuro kod tiyo gi puodho matin kata puodho maduong' nyaka rombe, nyaka diek, nyaka gwen duto te wabiro go mbaka kawuono. Koro Ramogi Ajwang' kawuono George nomiyo ang'eyo ni kare nitiere Alego Town. Wacho ni oya Alego Town. Thoth ji okia ni nitie Alego Town. Aya, nitiere weche motenre kod pur kendo iwacho ga ni ogandawa gwenge mag Nyanza sani koth chwe. To kapok wadonje mago matut motenre kod wachni, nyiswa ni to king'iye gi wang' mar jalony wechego mag pur. Ere kama inyalo kete pur ma Nyanza? Wasegik kanye? Pur ma Nyanza wasegik kama ber to kama ber no ero nyiso ni onego wabed kama ji koro chako go mbaka loso pesa ka girango kaka ndalo ma gin go kata puothe ma gin go opogre. Nitie puodho sani minyalo loso kuom rombe kende kata gwen kende kata dhok kende ma ibiro yude chak. Lakini gima duong' machando ji kanyo ero en ni puonjruok gi kama ginyalo yude weche makonyogi ema pod ni chien matin. To gima wawach ni nyikwa Ramogi ni wang'eny kabisa e chenro mar pur nie e Kenya kae. Kendo joma ng'eny sani biro konyou kata kudwa puro gik moko mikowo oko. Mar ariyo kendo maduong' kabisa en ngima mantie Nyanza kirango koth machwe gi liet mantie gi lowo ma wan go. Iyudo ni pinje moko e Kenya kae kawo ndalo 60 pidho gimoro mondo gikow oko. To Nyanza kucha to gino kawo ndalo 30 kata 34. Koro ing'e ni wan nyime. Erokamano. Awinjo kiwacho ni nitiere oganda ma pod onge kod ng'eyo malong'o puonjo oganda. En migawo mar ng'a mondo mi one ni gipuonjo oganda? Dobed ni en mar migawo mar pur koso dobed ni en migawo mar tend counties mag Makaluo? En mar ji duto. Nikop waduto te ne wadhi e skul bopuonjwa somo wach pur. To koro ka wasesomo wach pur, wach pur mokwongo wadog chien matin, wach pur okawo ji duto. Okawo jomosomo kodhi, okawo jomosomo lowo, okawo jomosomo chike, okawo jomosomo omenda kaka itiyogo, okawo joma kano omenda duto te. Omiyo en gima nyalo loso oganda mantie. Koro kuom jogi te, iyudo ka gima onge kuomgi en winjruok mondo kadwa chako gimoro tapenjo ng'at mong'e gino. To jok mong'egi nitie. To gima ok timre ahinya onego waland kaka an koro ng'ato kong'eya kawuono nyaka sani abet kae. Jomoko koro sani ong'eya. Koro gima kamano ero en gima wanyalo lando duto. To joma nyalo konyowa en gima utimo kawuono no ero kaka Ramogi TV no ero mondo ochak ji wuoyo. En ga wuoyo ma ok bi rumo. En gima dhi nyime kendo biro medre. Sani ogandawa king'iyo kaluo sani koth chwe. Ting'iyo ka jomoko naneno ng'ato kogoyo simu to wacho ni nitiere koth ma sani goyo kata cham e puothe. Ere kaka oganda nyalo ng'eyo gima owinjo bed ni gitimo seche ma bende koro koth chwe kamae? Dibed ni gichako puro kendo koso gigol mana e puothego mondi gikuong girit ndalo mipure mapile nikech pile kaluwore gi lokruok mar chal kor lwasi kata climate change iyudo ka sani koth chwe to Januari kama pile iyudo ga ka liet ng'eny kendo chieng' rieny. Ere kaka owinjo bed ni oganda wang'iyo gima owinjo bed ni gitimo seche ma kamagi? Mano penjo penjo maber kabisa nikop mano e gima chando joma ng'eny. Ni mokwongo kaka ipuro ema ochakre kanyo ero. Koro nitie kaka ilando ga ni koth biro chwe ma joka meteorology lando ga ni koth biro chwe marom kamae. Mano mokwongo. Mar ariyo, joma chiwo kony kuom kipuro to pi odhi gi cham mipidho matiyo gitiyo giloso kamano ero nyaka mtokni nyaka ang'owa ka ng'ato tuomo to gikonyo kuom yore makamago. Gibe ging'e kuma koth bire. To gima timre en ni jopur matindo pok gichako rango. Girango puothe madongo. Koro puothe matindo, akwano puodho manie eka 2 kadok chien. Eka 2.5 kadok chien. Mokadho kanyo tiyudo ka gin gi gik mang'eny matimre makonyogi. Koro joma sani koth chwe go eko, ibiro yudo ni ochuno ni nyaka ochak pur. To ok onyal chako pur nikop gik manyalo konye pur nengo gi tek. Koro mano e kama winjruok dwarore ni ji olos riwruok ma watimo ang'owa mamiyo nengo gik moko dok piny. To riwruok no ero chakre kuom joma kano omenda gi ema onego owuo gi ji mondo uriwru ulos riwruok kaka cooperative gi eki. To kirango maber yo Migori sani gitimo maber kabisa. Migori County nikop gipidho oganda, gipidho gin gi cooperative mapidho oganda, gin gi cooperative mapidho soya bean kuno ma gikowo ne ji. To koro kar kowe ne ji to onego bed ni lose kanyo ero mondo olos chiemb dhok gi chiemb gwen gang'o kamano kamano. Koro gima da kwayo ni sani eri onego wachak somo wach koth kaka dhi. Ka wasesomo wach koth to nitie kodhi mipidho ndalo ma piny otuo, nitie kodhi mipidho ndalo ma pi ng'eny, nitie kodhi mipidho ndalo ma piny otimo koyo. Koro mano e chandruok ma ji nigo. To en chandruok maduong' kabisa. To wanyalo tieko chandruok gi nade? Chandruok no inyalo tieke ka ji orango nyime. Itimo ipango tich kirango nyime nang'o mabiro dwe mar 8. Nyime ok irange kawuono, ok itime kawuono. Koro kirango joma puro sani nochako tiyo tijno dwe mokadho. Koro nitie kumoro Kenya kae kirango joma pidho rabuon kata joma pidho ngano gi eki, joma pidho gik mopogore go. Iyudo ka gin sani eri gisechako keto gik midhi timie puodho, gisechako timo ang'o to gibiro pidho gi dwe mar 6 kata dwe mar 8. Koro nyaka ichak chon. An achiel kuom penjo ma bende chando oganda en ni kaluwore gi lokruok chal kor lwasi mano climate change, iyudo ka oganda koro kia notim nang'o sama koth chwe ma ji ong'iyo go to owinjo bed ni chieng' rienyega. Koro magi e gik mosebedo ka miyogi bedo ni gionge kod ng'eyo. Ng'ama chal kama inyalo nyiso nade? Ng'ama chal kama anyalo nyise ni ka in gi puodho ma mari, mokwongo dwarore ni ok ipur kama ridre. Ipuro kama piny ok ridre. Mar ariyo, ka in gi kama ridre, tiloso fula ma pi dhi kamoro. Ma sani pi ma koth chwe gi onego bed ni ng'ato kune kamoro. To kisekune, tibiro tiyo kode ndalo ma piny otuo. Koro mago eko timre ni kop gimi penja mokwongo cha ni ogandawa onge gi kata moko ok ong'eyo ni yien mage mopidhi, lum mage mopidhi, ang'o mabiro geng'o gik mabiro ridre go eko, makonyo pi kik ridre. Kisetieko mano, to nitie jok ma nyithindo motieko skul sani. Ka wadonje jok ma otieko skul, opuonjgi maber kabisa kaka iloso gik makonyo pi kik ring. Kuno pi, to pi donjo e lowo. To pi kosedonjo e lowo, to nyalo konyi kata bang' ndalo moko kipidho gimoro. Tika tika mondo. Koro gima duong'ie kanyo ero en ni kaka ji pidho, kirango joma chon, wase machon kaka an kwara nonyis, naneno ga kapuro ka en e but yawo moro, to norango ga pigno koa korako pidho gik moko. Ka pi duogo to dok oling', to nong'eyo ndalo ma pigno bire. Koro en ema nomiyo achako paro wach pur. Emomiyo nadhi asomo wach pur e skul. Nawinjo kiwacho wach motenore kod loso cooperatives kata riwruoge mag saga. Inyalo yudo ni kaluo riwruoge gi tinie kendo ginok ahinya. Inyalo yudo ka ndalo mane iloso gi thoth ogendni ahinya to e kuonde mipidhe chai, ipidhe kahawa, ne githoro bedo gi riwruok nikech ne ging'iyo gi tich mitimo gi lwedo, to nagi to niyudo ka thoro yudo tije mag ofis, gin okinde, gin lakteche, omiyo ne ok ging'iyo gi duo lwetgi ahinya e puothe. Ere gima owinjo oganda watim mondo gidonj e riwruogegi? Nikech iyudo ka riwruogegi ema thothne bedo ni gionge Nyanza, to ka gintie to gitin, to thoth oganda okia ber mar donjo e riwruogegi ahinya kaka jopur. No, mano gima ber kabisa miwacho nkop riwruok mantie no en ga riwruok e yore mopogre. Jomoko nyalo bet ni kawo puodho ma mare emotero kanyo. Jomoko to nyalo bet ni Puodho gitiyogo no ok margi, gikwayo ng'ato to gipuro to gichule kata gipogre cham mowuok kanyo kata gitimo ang'o. Koro gimomiyo jok mane iwachogo eko notimo kamano en ni ne gidwaro mondo omenda mondo ochop kuom ng'ama nie e yo, ng'ama nie ndara, ng'ama ni ng'ato ang'ata matimo gimoro amora. To ka wabet kamano, to gima dikonywa sani en kidhi biwuotho kata Gem kucha, ibiro yudo ka ne nitie kama nithedhe kahawa chon to kethre. Koro magi e gik ma jok manie skul sani sama gitimo dongruok mare tiegruok megi ma gidwa tieko skul, nitie gimoro ma gitimoga ni project go. Koro project go mage ema Kaka wan koro mang'eny kopenjaga to anyisogi ni gik ma kamago kidhi bindiko ni gini inyalo chunge gi pesa ma kama, to mani kelo joma nyalo gero kanyo e yo bilago. Koro mano ero dwarre ni wachak tiyo gi kijandi to watiyo gi joma chon nikop joma chon ong'eyo gik mane timre chon kanyo, gik mane chiek kanyo. Koro joma chon sani ok ine komiyo okonyo Jokorwa tinde ochako pidho alode mang'eny. To alot bono ero ji we nengone yot kae. To nitie joma kowe oko mayudo dola mang'eny malich. Alot bo ma ji ochayo ni gosuga gie. To mano ero koro dwarre ni ng'ato ong'e ni nitime nang'o mondo ochop kodhi oko. Koro gima duong' ma dwaher ma nitie makwayo ji duto to riwruok no en riwruok ma ka koro jok mane iwacho ni ne pidho chae go, koro jowago eko kiyudo ka gipidho kata bel, bel gipidho mang'eny kabisa sani Homa Bay kocha, to giriwre mondo gi gior mtoka madhi ng'iewo negi fertilizer to kelo negi. Koro mano nengo dok piny kar ng'iewe kendi ng'at achiel. Riwruok ma kama ginyalo loso nang'o? Samoro jopur moko ng'iyi to dierogi ni to wadhi chako gi kanye? Mano penjo gima ber kabisa. Mano e kama duong' ga to dwarre ga ni mondo obedie gimoro puodho achiel ng'at mwaloso kaka jo county nyalo loso puodho achiel mapuonjo ji ma ji puonjre to puodho no ero ok bed ni penjo bel kende onyalo bet puodho mopogi koni nitie bel, koni nitie karat, koni nitie ang'owa, gik mang'eny. Koro ji dhiga to somo kanyo ero to ng'eyo gik ma ginyalo pidho. Mano mokwongo. Mar ariyo, ka gisesomo kanyo, tibiro ng'eyo ni gino golo tan adi, ogunde adi ma gigolo. To ogunde kwatero ogunde 10, to lo, joma ting'ogi gi lori biro, biro penjowa ni mano pesa adi. To koa tero ogunde 100 to mano pesa adi? Koro gichako ng'eyo ohala. Koro kanyo puonjruok no. Mano e puonjruok ma kata joma nie skul go wanyisogi ga ni sama utimo project meku mundiko mudwa tieko skul go eko, losuru mago eko e gweng'u. To ng'eny, moko osetimo kamano. Koro bang' dhi yudo puonjruok ma kama nyiso ni county nitiere kod ting' mar riwore gi jopur kendo neno ni gibedo kod puonjruok makare kind cham mowinjo bed ni gipidho. Gisebedo gi riwruok no, nikop gisendiko oboke mang'eny manyiso kaka gik ma ma county ni wahero dwaher ni mondo wapidh gik adek. To iparo ni gigi iketo e tim? Iketo gi nikop joma ng'eny sani, ipenjo maber kabisa, an aseneno kuonde mang'eny sani ka ji kata kwayo pesa e e gini gidhi kwayo omenda mondo omigi mondo gidhi gipurgo. Iyudo ka gi iyudo ka jogo eko biro to penjowa ni jogo oa e county mane? Tiwacho ni oa e Migori to Migori oa otimo ang'o? Tinyalo wacho ni Migori kacha kopidho oganda kata kopidho soya bean mago biro donjo maber nikop nitie joma ng'iewo. Koro un uchiwo pesa ne jopur? Ni awacho ni nitie joma chiwo pesa ne jopur. Koro gibiro ga penjo ji kaka wan ni be adier mae nyalo timre. Koro wakonyogi mondo wakony jowa go eko mondo ong'e gima timre kuom gigo. Koro pesa no ero to gima duong' monego watim en gik mipenjo mokwongo ni ging'e ni gipuro ang'o. Ging'e ni ka koth ochwe sani e, ting'e ni ng'ato opuro bi piyo odhi gi chamne. Owacho ne ng'a? To odhi nyiso ng'a? Koro oling' aling'a. Koro mano adier mantie. Koro owinjo gipenj ng'awa? Eh, mano onego gipenj ja agriculture kata japur manie sub county kanyo nitie ging'eyo ga mano kabisa. Eh, kendo gitimo aseneno. Aneno bende achiel kuom ote kanyo rawere osebedo ka Ng'enygi ahinya kaluo kotieko gima nowinjo bed nosomo kata kopo ni pok oyudo tich, iyudo ka gidonjo e weche mag riembo pikipiki. En pesa mabiro piyo piyo. Iyudo ka thoth gi hero donjo e biashara ni kendo en ohala ma ng'enygi ohero ahinya. Kata kamano, iyudo ka jok mantiere e pur gin jok ma hikgi oniang' kendo teko be koro dok piny. Ere kaka inyal ket weche mag pur mondo olombe e wang' kijende mondo gine ni gini inyal tim. Naneno ka nyan moro nowacho wach moro ni tok buge mag pur jo agriculture keto mine moko motwe kitamba mool kato gi jodongo moko motigo jembe go gi giol kabisa ma ka ang' rawere ong'iyo gini to adier oneno ka ma to ok odwa ma en thagruok ma ok owinj kogombo dhi. Ere kaka inya ket pur bedo gima nyalo lombo wang' mondo mi rawere odonje nikech adier gintiere kod teko manyalo neno ni giloso chiemo makare ahinya to e gwenge mag Kaluo. Mano tipenjo penjo maber kendo osebet ka gine ji mang'eny temoga. Nitie yore mang'eny ma yawere nyalo donje ei pur. Gimomiyo pur nowuok gima rach en gimiwacho no ero kendo iwacho adier kabisa ni piche mogo te iyudo ng'at moro moti moting'o kwer moro gi gwen to ool to orwako nanga moro mok ler to gima kamano ero. Koro mago e gik masani wuok ni joma donjo e pur sani. Iyudo ka koro kijande kata rawere madonjo e pur nitie kaka ipidho wakawo nyanya. Puro nyanya idwaro ni ipur eka achiel. To eka achiel idwa kodhi 10,000, 20,000 gimoro ma kamano. Koro nyaka igolgi kamoro kipidhogi ka gitindo kamoro matin ma ilosogi to ka giwuok kanyo to koro iuso gi ni ji. Tiuso negi e box machal ng'ama uso e gimoting'o kata nyithi gwen. Koro mano kama rawere donje. Mang'eny osechako mago kendo ang'eyo ni nitie kamoro e Kisumu County ma gisechako gima kamano ero. Ji biro winjo machiegni ang'eyo. Kendo nitie ei kamoro ei Nyakach nitie nyako moro ma sani puonjo ji pur kendo en to opuonjo ji gwen. Kendo ne otame yudo gwen kuma do odwar negi mondo ging'iew giusne. Koro osebet kosewuoyo gi jok maloso gwen go eko. Ne wa connect kanyo bochopo bwariwe bwatudo gi koro sani odhi maber. Koro en gima nitie ma nyaka watim. To en gima joma kaka wan nyaka wabed ni wan thuolo ma kaka sani koro wawuoyo kodi nie. Ka ng'ato openja ni gima kamae dang' atim kamae tawacho ni aduoke ni mano ok a tija. Daher ni mondo gibed ga ka gigo sim Ramogi TV ka gipenjo ni ng'ama nowuoyo cha nowacho wach bel dayud bel ma manyalo dongo kama Kayongo nitie kanye. Koro mago eko mondo gibed ka gichandou gi wach to un to udwarowa mondo wakonyu kamano. To aparo ni dongruok dhi wuok. Aneno ka rawera moro ka penjo ni be nitie gimoro ni digital farming ni to en ang'o? Digital farming mano penjo penjo maber. Digital farming en yore mang'eny kaka pimo lowo. Kidwa yiero fertilizer midwa keto, nitie jok ma ti tiyo gi digital tools mi isoye e lowo to nyisi ni lowo no chal nadi, otimo pi marom nadi, otimo ang'o. Mano inyalo luongo ni digital farming. Nitie moro sani eri bende Kenya kae ma ji kwayo tinga mondo obi opurne e sim mare. Mago be digital farming. Koro gintie yore mang'eny kabisa. Kato kapod iwuoyo wach mar pimo lowo, aneno ka Thomas Msasa to wacho kacha ni ere kaka oganda wanyalo chopo kuonde ma koro inya pim lowo mondo mi odhi ong'e ni en cham mane manya dongo kanyo e yo mowinjore. Chon ne nitiere alwora man Nam Lolwe kae kuonde mane ipidhe kit nyanya moro mane pi mane kane ochiek to en nyanya mang'eny mowuok maber kendo nobedo gi nyak malong'o. Kipidhe kawuono tiyudo ka ok iyud nyak malong'o adier. Koro nitie lokruoge mosebedo ahinya te kit lowo kendo kaka lowo bende chalo. Koro Thomas Msasa penjo ni be nitiere kaka oganda nyalo bedo kod thuolo mondo mi pim lowo kapok gichako timo chenro mag pur. Nitie kaka ipimo lowo kendo kidhi kaka Ndhiwa kucha kamoro miluongo ni Opapo nitie ma joka Kalro nigi station margi ma gipidhe kodhi mek niang'. Ng'at ma kamano kidhi bipenjo kata ja county, sub county nadwa pimo lowo to gibiro nyisi kama itere lowo go mondo opimgi. To lowo go nitie ipimo gi e yore ariyo. Yo mokwongo ipimo gi ni idwa ng'eyo fertilizer mitiyogo. Mano yo mokwongo. To yo mar ariyo, idwa ng'eyo fertilizer mitiyo kod idwa ng'eyo kute mantie ei lowo. Koro gimomiyo gima nyalo kelo e gimiwacho no ero kuom nyak mar nyanya no odok piny kata gine ne othirno ok odongo gik ma kamago kata yien tuo en nang'o mantie kanyo gima nitie en ni nitie kudni moro ei lowo ma ok inyal neno gi wang'i to joma ong'e pimo to yudogi. Koro ging'eyo ni kar pidho bel kar pidho bel to ket rabuon, kar pidho rabuon ket bel, gima kamano. To gi, dhi dhi nyime. In ma koro idhi nyime Okay. nikech imiyowa Koro puonj. mogik to gima wacho kendo en ni sama idwa pidho gimoro, gimomiyo ipimo ga lowo en ni kop ipime ni idwa ng'eyo kodhi midwa tiyogo, idwa pidhe karang'o, idwa ng'eyo ni tarik adi ma koth biro chwe, jogo biro nyisi mago te. Gindiko, giwacho mago te. To ka gisenyisi kamano ero, to gima duong'ie timno ero en ni nyaka iluwe kaka owache. Ji wacho ga ni jogi owacho mang'eny, nengo ni tek ahinya ok anyal tiyogo. Koro wanyisie ni jomoko pimo lowo bndikne ni kik iti gi fertilizer, ok lowo ber. Pidh apidha oduma no kata pidh apidha Ma oganda kimede fertilizer to ikethe. ikethe kendo to ok giyie. Koro nyaka iyie ni lowo mano. Koro kanyo be wayudo ga ji bila go to githin ok ging'eny. Kapod wawuoyo e weche mag fertilizer, George aseneno ka jatend piny Kenya William Ruto othoro bedo kod chuny maler kowuoyo wechegi mag mbolea. Owacho ni kendo en gima osemore ni jopur oseyie kawo mbolea kendo koro weche mag pur dhi e yo makare. Biparo ni bedo ni mbolea gi osekel e gwengewa ma Nyanza nyalo bedo ni kelo lokruok e weche mag pur ahinya to ka jowa oyie mokawe to tiyo kode e puothe kaka owinjore ka giluwo weche ahinya mag dhi mapim lowo kaka iwachono ka ging'e ni kit mbolea mane ma gitiyo godo. Nyise oganda yore mag tiyo gi mbolea gi mana machuok. Mbolea en gima nyaka ing'e ni dwaro bila mane. Nikop mbolea nitie moko mitiyogo ka cham osedongo, moko itiyogo ka pod eka idwa pidho cham. To mbolea ma wan go gie, ji mang'eny wega ni mbolea ni ber, mae rach, ma ok rach, ok ber. Gima duong' ga e mbolea kuom en pimo lowo mokwongo. Koro kipimo lowo kaka joma openjo digital farming no ero, iyudo ka lowo no nyisi ni gima onge kanyo en gimoro miluongo ni nitrogen. In tidhi ing'iewo mbolea ma nitrogen ng'eny, koro iketho lowo. Koro kisepime kamano, bing'eyo ni idwa tiyo gi gino marom nadi. Biro nyisi kanyo ero ni eka achiel ket kilo 50. Koro kilo 50 no oromi kuom kaka ikete. To nitie kinyalo paro kijiko mar chae cha, macha chande e mbolea machiegni oromo kipidho gimoro e bur achiel, mano ema oromo. To kikete kiriwe gi kodhi no ero to odhi wang'o kodhi no ero, gino ok bi dongo. Koro nitie nyaka ikete gi bathe. Koro mago puonj gimipenjo chande puonj go ji dwaro te. To maduong' kabisa ni ka gitiyo gi mbolea go eko, to gima duong' ibiro yudo ka dongruok nitie e pur e Nyanza maduong' kabisa. Nitie sani eri ng'ato mogona sim kawuono to owachona noyudo ogunde 35 e eka achiel mag oduma. To joma ng'eny yudo ogunde 5. Kotiyo gi mbolea. Notiyo gi mbolea go to nong'eyo notiyo kode karang'o to gipimo lowo to ne giolo pi moromo to gitimo ang'o gik ma kamago. Koro kamano e kaka anyalo duoke. En mano to nyaka giriw kabisa kendo gikwak gima kamano kabisa. Nitiere chenro manochiw gi piny owacho achiel kuom gigo mabende gitimo ka gichopo singo mag gi mag bero weche mag pur e pacho kae. Ne giwacho ni nitiere EPZ zones kata kuonde bero mwandu mag puothe kapok otergi kata e pinje maoko kata kapok otergi e chirni mopogore opogore. Oganda penjo kae ni to be gigi osegergi to be gitiyo? Mano penjo maber adier. Moko tiyo, moro nitie mang'eyo tiyo Athi River kucha kendo giomo gik moko nyaka koa Kaluo kocha, giomo gik moko koa Giomo Kaluo ka gitero Athi River. E Athi River kanyo. Koro Kaluo onge. Pok oger. Kucha pok ogere. Nikop akidwa gergi. Koro gima timre ga kod EPZ go, gin kuonde matimo dongruok ma oganda. Koro gibiro dwaro ni oganda nitie riwruok kaka wawacho wach cooperative ka, nitie riwruok e cham ma gipidho mondo owuog mang'eny. Iyudo ka ji kata ji 100, ng'ato ka ng'ato opidho bel, ji 100 ng'ato ka ng'ato opidho oganda. Koro gik ma kamago eko. Koro ka gimedo mano, EPZ no, gima nitie maduong' to koro puonjruok mantie en ni chike mage ma nyaka iluw akikow gik moko oko. Koro mano e chako pidho, e chako pimo lowo, e chako pimo kute mantie ma joma ng'eny nyieroga kabisa kawachonegi ni kusechako timo gik ma kamago, ok inyal ng'ado e puoth ng'ato nadhi moso min ng'ane loka cha nikop mano itero kudni e puodho. Inyalo bet ni lepa gi eki oting'o gimoro kaka sani kaka warwakre ni ok nyal yienwa wadonjie kata puodhe joma pidho maua gi. To par ni kata sani eri kipenjo joma pidho maua gi eki, nitie maua moro manyalo dongo Nyanza Luo Kaluo kucha maber malich, moro mipidho ga e oko e pap ni dongo maber malich. To mago eko gik madwarore ni ji mondo okawgi otemgi matin, kamoro matin titemogi ting'eyo to ka giseneno to ji ochokre mang'eny to bro romo gima omogi to terogi. Nikop sani e airport nitie Kisumu mantie kama inyalo losgi titedhogi maber to wuok. Ma dipo ni nitiere gige nitiere mwandu moko mag puothe ma nyalo dongo Kaluo ma pok wang'eyo. Mano to adier kabisa. Kaka maua go ero. Maua ji ok ong'eyo. To gimomiyo ma nyisou nitie oduma moro matin madongo ga miluongo ni baby corn matin chande. Odongo tichame konumu. Ji mang'eny range ga to wacho ni ma ok adier. Oduma no ero kipidhe, kuonde mipidhe gi e koni iyudo ni ko piny ng'ich gotieno, okawo ndalo kata 80. To Kaluo kucha ne wateme chon ndalo moro yo Sakwa kucha, to nokawo ndalo chiegni 33, 34. Pod anyalo paro mano nyaka sani. Koro en kama liet motieno no gi lowo ber, nitie jok ma oyie timo gik mang'eny, gima pok onyisgi en ni itim kamae tius ne ng'ane. Koro gima duong' ma dakwau kata ka wanie e Ramogi TV kae to chakie gimoro ma ng'ato chako nyiso ji ni gigi iuso kama kama, kidwa pidho gigi penj ng'ane, go sim ni jok ma kamagi kamano ero. Koro unyalo konyogi e yorno ero. Biparo ni weche mag pur nigi nyalo mar bero ngima kata loko chal mar oganda e gwenge ma Nyanza sani ma bende koro piny medo bedo moridore kendo uchumi bende koro ridore pacho kae. Nengo mar ngima be ridore, George. Bende nitiere thuolo kata thuolo mar wechego mag pur medo bero ngima oganda e gwenge ma Nyanza? Ber medo ngima ma Nyanza bro wuok e yo ma ibro pime ni jogi odongo nang'o. Achiel manyalo wacho nigi en ni pidho gima jamni kawo tich matek. Ong'eny odwa jamni no dwa pi, odwa yath mimiye kotuo, todwa duka mauso yadhno, todwa ang'o. Nitie tije mang'eny moluoro jamni no ero. Obed dhiang', obed diek ma ji golo e chak gi, obed gwen, odwaro ji mang'eny kabisa morite. Koro mano waluongo ni protein. Koro ka dongruok mar ji bede, iyudo ka protein be ji chamo mang'eny. Koro mano e gima iwacho adier kabisa ni ngima obedo matek, ngima oridre. Koro iyudo ka ng'ato kane ng'iewo ga kilo achiel mar ring'o to ong'iewo nus kilo. Koro idwa ni wadwa ni ka nitie dongruok to oa e nus kilo odhi e kilo achiel odhi nyime. Kane ok omadh ga chak to gimed chak ka gimadho. Koro mano ero en gima nyalo dongo Kaluo kabisa kendo Nyanza nigi gima duong' kabisa makonyogi ma kidhi irango Rongo sani, ne gichako pidho kahawa kanyo. Kahawa gigo eko sani gipidhogi to nikop kaka kanyo chal ka koth machwe gi liet mantie gi jo kaka lowo chal. Kahawa no ero ikowe mana oko nyaka Amerka kucha. Jogo ohere kabisa to en kama tin. Koro ngeche nitie gik matindo mok ne wang'eyo mane nyalo timre kanyo. To gigo kirango gi tidhi e mieche ji. Nikop nadhi e skul mipuonjo jopur kanyo Rongo town nitie kanyo. To mama moro ne nitie kanyo mane wachona ting'e gi.